Nyakora moke jwango ya ureke no machiegni wantiere kar kae wacho ni chenro ringo mana smooth en mana yo moro mayo mko chako gokinyi weche manyien no ma gazet wak mokwongo rako to koro ka isemiel kata gi ka utimo mano rako ikono dende ni denda bed mana kaka dwari o kaka idwaro ema mano timre mano paro na gino mondike biblos kane weche koro tek to wacho ni wuora kaka idwaro ema mano timre to kaka adwaro to in kaka idwaro kaka janeno moro mara Ramogi TV wakelo ni chenro gi duto mondo mi bed kod ng'eyo gik mage matimore alwora mari okinyi makauno machiegni chenro en mar mbaka oromo ka wantiere kodi okinyi makawuono an nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar koro data ye Chal kachiel chieng' mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage moluni kaka jofwambo odiochieng' makawuono mage matimore e kaunti mari ma Kisumu wacho ni kaunti ma Siaya ang'o matimore Homabay to Migori kaunti ma Kisii weche mage ma iluwo odiochieng' makawuono arwaki ni machiegni kochako sani koro chal mar Fwambo biro ni Chal kachiel yudwa live e YouTube maro mar Ramogi TV Facebook wantiere kacha Ramogi TV to rekoda bende Cleophas Oluoch mane fan page mara kanyo mar Facebook kanyo Twitter @Cleophas Oluoch @Ramogi TV KE kanyo miyudo wa kaka Ramogi TV chak to rekoda sane SMS line marwa bende yao ari adek auchiel nono machiegni koro kawada mana chako chenro mokwongo e chenro mar mbako romo magi gig thieth samoro isebedo ka ineno giga machiegni kodi kamoro amora mantie samoro intiere dala idhi hospital gik mage matimore keyo kendo pogo kilos chenro mag thieth mopogore opogore e counties mantiere alwora mag Nam Lolwe timore odiochieng' makawuono nyasi mawendo modhial dhi bedo governor e county ma Kisumu mano ngire Peter Nyang' Nyong'o governor e county ma Kisumu bero chenro mag thieth counties mantiere alwora mag Nam Lolwe mano ni Elreb mano Lake Region Economic Block idhi bed ka ipogo wacho ni gigo mitiyogo osiptende mopogore opogore e counties gi duto mano dhi timore kawuono chenro madhi chako kanyo kara saa 3:30 mar okinyi sani bende wadhi bedo kata kwatudre kod jofwambowa mantiere county ma Kisumu mondo wabed kod ng'eyo ni gik mage matimore e alworawa koro kisebedo kacha ijadak e county ma Kisumu chenro mag thieth en chenro mane ochak mipek nyakwara Ramogi jwang' kane wacho ni tuoche nyaka tieki mago gigo duto ma mise ma jotelo mokwongo mar piny Kenya mano kotane kod jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta nochiwo kata kaka mise motegno ma piny Kenya onego bed ni rango e yo moro makare wacho ni kata tiek dhier itieko tuoche somo bende igolo fuo gigi duto mantiere kacha oganda obedi ng'eyo machalo nade odiochieng' makawuono ibero chenro mag thieth e counties gi mago counties moting'o county ma Kisumu Homabay Migori Siaya ni kanyo kirango Kisii Nyamira kiwuok Bomet ikal Kericho kikalo Trans Nzoia kacha ridri piny donje Bungoma ma Kakamega dhie Vihiga kal Busia kirewo counties gi duto mantiere alwora mar Nam Lolwe gik mage magibedo kata ka gitimo mondo mi gidongre thieth ngima en mwandu nyajimo mano Ruth Otieno paro na pile ka pile Ramogi TV e chenro no mara penj laktar koro ibedo kod ng'eyo gigo matimore alwora mari odiochieng' makawuono kaunti ma Kisumu mane matimore kacha kamachielo wadarango nyakwara Ramogi jwang' ni mage ma wabedo ka waluoni magi weche mag doho to bende ka warango chenro mopogore opogore no kanyo jotulo koro chopo e doho ma Kisii odiochieng' makawuono nyakwara Ramogi jwang' jafwambo wa mantiere county ma Kisii mano Crispin Otieno olono asigana machalo kama awacho ni odiochienge mokalo nitiere chenro moro manotimore e county ma Kisii ma bende nokelo buok ne jodak e county no ahinya nitiere jotije mag county ariyo mane oyudo hinyruok kaluwore kod monj mano monjgigo mano moting'o Jobo Yugi kaachiel kod Adalfant Nyatige ji ariyo gi noyudo hinyruok kendo jogo ma ilieko ni koro nohinyogi odiochieng' makawuono dhi chopo e doho jogo oting'o David Nyakwama Joseph Machoka kaachiel kod Patrick Onsongo jogi dhi chopo e doho odiochieng' makawuono mondo mi giduok penjo ketho mano matudogi kod hinyo kata goyo mano noting'o nyaka jal man koro bende nowal mondo dhi e od bura kacha mano od bura no ma county ma Kisii mano wach ma bende waluwo odiochieng' makawuono kang' wayudo gi achiel kachiel ang' wakaw kok wakaw gi weche manyien mag migago nitiere kae mago matimore e korido mag doho odiochieng' makawuono maluwo ni ahinya mawuok e gwengewa makaluwo ka wakalo Kisii Nyamira kacha Crispin Otieno ne kacha kendo ang' okelnwa report no e yo moro makare kamachielo bende mano wach ma oluwo gigo duto kane ochako iwacho ni kang' ochako odiochieng' makawuono
mane midhi chak winje bura makamano. Ka jogo matimo nonro wacho ni gin gi nonro moromo manyalo tudo ji adek mane omaki gi ketho makamano. Mano moting'o David Joseph kachal koda Patrick makoro sani bende ne osechwalore kata nosechiwore e lwet obila. Nonro setim kendo warito ni madhi bedo achiel kuom buche ma waluwo ni odiochieng'ni makawuono. Nyakora Ramogi Jwang' pod wantiere kar kae kendo ka wadhi mana nyime wakoni ni weche mamoko mapod timore Chal mar Fwambo gin mage. Jotulo kosetere doho ma Kisii mage ma waluwo ni e kaunti mamoko ma odiochieng' makawuono. Ineno kanyo ndike ni Stop FGM. En mano ote ma ioro e yo makende tainya ne jodak e kaunti ma Kisii ma Migori. E kaunti ma Migori mano iwacho ni tieko nyange mar nyithindo manyiri. Mano itieko e yo machalo nade. En kampen makoro bende osebedo kanyo ko ochacho e thuolo mokalo. Jafwambo maroma ntiere kaunti ma Migori Jojuma luwe kakoro sani wach machiegni kodwa ahinya. Odiochieng' manyoro nyako ma jahigni 13 ne oresi. Mano mawuok Kuria West e kaunti ma Migori. Mano wuok Kuria West sub county. Kendo kama ntiere karkacha ne orese gi obila mana kane ochiegni dhi e nyange mar nyithindo manyiri. Mano bende no kanyo ni FGM. Gik mage manyalo bedo kacha ni bende utimo kaka oganda mondo mi uduok piny kata watieki nyange machalo kama mag nyithindo manyiri. Kampen osetim ahinya kendo e ting'en mari ka eno gik makamago wanyalo tesendo bila machiegni kodi mondo mi igo report gik makamagi nyaka rum. Kendo e kindegi duto wantiere ka. Iwacho ni kako ritieke mano nyathi ma jahigni 13 mano maina kaluwore kod mano nyathi koluwore kod katiba maro mathur kae. Maber nyathi en jalo ma pok ochopo higa mar 18. Ka intiere kacha nyange mar nyithindo manyiri en gino ma ikwedo e okang' mamalo. Jojo malose ganano obiro kelo nwage weche manyien mago mag migago kagi kacha odiochieng' makaon en chieng' tich ariyo wantiere kod duol ma bende ang'warango ka watieko weche manyien mago imore sadek bende ang' biro ni mana achiel kachiel e Ramogi TV. Wadhi nyime kama koro bende wadarango kama chieng' ka dho wadh nam chumbi ni en ang'o matimore kar kacha. Mano riwruok mag jopuonje mag iwacho ni jotend jopuonje mag primary erango gi kacha mago Kepsha koro romo Mombasa. Jotend sikunde gi giromo mondo mi girang mise ma migawo mar somo nitiere godo mondo mi gibede okang' manyime e wechego mag somo. Odiochieng' makawuono gigo magidhi bedo kacha ka giwacho iwacho ni kaunti ma Mombasa kanyo bende welo thoth kendo welo mathoth mantiere e kaunti ma Mombasa. Mano ting'o nyaka jagoro mongirore e migawono mar somo Belio Kipsang ma bende odiochieng' makawuono notelo e nyasi mar yawo. Kawacho ni chenro mag yawo container moting'o penj kata klatese mag penj mag KCSE masani dhi nyime. Ka odiochieng' makawuono en odiochieng'no mar adek oyawo ka entiere mano e kar chung' od burano ma Mvita mantiere kaunti ma Mombasa. Romo mar Kepsha bende kadhi nyime wantiere kar kae kendo korka sa 9 odiochieng' makawuono welo dhi bedo kata ka chopo ka gidhialo kendo ka gihingo odiochieng' jogo machiwore kata joma chiwore gin kaka volunteers. Wacho ni kama intiere kacha gin gik mage ma nyebedo kacha ni utime gwenge mopogore opogore. Wan jogo ma osebedo ka volunteer e tijwa mar Fwambo, wan jogo ma osebedo ka volunteer e sekta mopogore opogore. Nyabedo kacha ni i volunteer kaka japuonj. Waseneno gi nyithindo makoro tieko penj bende koro gida manyo kaka ginyalo chako tich ayanga. Jogi duto mosebedo kacha ka chiwore kuonde mopogore opogore kata jogo bende marito nyithind kie kuonde mopogore e piny Kenya machwalo chenro mag somo ne nyithindo maonge kod nyalo mopogore opogore. Nitie mago bende nyithindo man gi ng'ol jogo machiwore mondo mi okonygi odiochieng' makawuono mano dhi bedo kanyo ka iyawe ayanga kendo mago dhi bedo kar kacha ke wacho ni twak dhi chalo e yo machalo nade. Mano jogo madhi bedo kanyo ka yuoro e romo makamano madhi chako odiochieng' makawuono warite kawuono tarika 6 wacho ni dweni mar 12 romo makamano bende dhi timore magawa moro buore e Nairobi kar kae. Korikete mana kae ni mar jogo madhi chopo mana listi mantiere kar kae ineno jogo ma moting'o ne wacho ni VIO Society jakom gi mano Meshako Dede dhi bedo kar kacha kama chielo Catherine Mwangi bende dhi bedo kar kanyo mano jo VSO Kenya. To gima nyaka ing'e ni kaunti mopogore opogore bende dhi yuoro e romo machalo kama dhi timore kaunti ma Nairobi. Mano kaunti ma Homa Bay dhi chopo governor e kaunti ma Nairobi bende dhi yuoro kanyo Johnson Sakaja kachielo
kodaka iwacho ni National Volunteerism Goodwill Ambassador madhi bedo karkacha gi jotelo mamoko mabende dhi yuoro. Igeno kanyo ni joten migao ma ochung' ne weche gi duto mag labor bende dhi bedo kanyo kachiel kod jokanyo mag piny Kenya maingo duchieng' makamano ka gidhialo jogo machiwore. Nyakora gi kanyo koro emang okwayo kanyo ni koro kiweyo mondo mi watie kar kae ka wantiere e chenro mara mbaka oromo podi ka wadhi nyime twak mar gavana mano Anyang' Nyong'o e kaunti ma Kisumu. Report mochoponwa en odiochieng' ma kawuono dhi bedo kod twak kod jofwambo kod ute fwambo mano koro kanyo sa 4 mar okinyi. En twak moro mowacho ni odarango kendo danono gik moko ma osebedo ka mienjo e kaunti ma Kisumu. Mage ma nyalo bedo kata ne dwaro mondo mi orangi kendo mi pek e yo moro makare. Mago bende waluwe odiochieng' ma kawuono kendo ka wayude Nyakwara Mogejwang' gavana Anyang' Nyong'o dhi bedo kanyo in kotene kod jotelo mopogore opogore to kata kamano en marango ni rombe gi duto ere kaka gidhi bedo. Wacho ni twak ma kawuono dhi bedo go chenro mage ma ponono dhi wacho ne jodak e kaunti ma Kisumu nikech ma twak mamako ngimagi. Nyakwara Mogejwang' kwa wuok matimore e kaunti ma Kisumu wan e mbakoromo odiochieng' ma kawuono ma e twak an koro chal mar Fwambo asetieko kane kama jofwambo dhiye nitiere gik mathoth ma osebedo biro dong' mana e sikunde primary. Mane gima nitiere nyaka sani. To gima timore ni ma en achiel kuom gigo mane ochiw kata paro ma jokanyo maraput manoket kanyachiel kod jatend piny Kenya William Ruto ne ochiwo kendo kwayo margi ne ni ma emonego bed timore. Ma biro e kinde ma oganda mathoth nosebedo kata karito ni ponono CBC jogi mantiere grade 7 nyaka 9 biro wuok kendo gibiro dhi nyaka e sikunde mag sekondar kama nosechak gedi e sikunde mag sekondari madundo. Klese nosechak ger. Nwaneno ka ngire George Magoha ne yango klese mopogore opogore kane pok otieko apisi. Mano e telo mar Uhuru Kenyatta kata e telo mar William Ruto kane ochako. Kane pok oweyo tich. Owacho ni kacha cha nose yawo klese buora e sikunde sekondar. Sani na ng'o madhi timore. Matut moko pod ntiere kar ka Nyakwara Mogejwang' ka koro sani wada mana rango. Isetiegore e yo machalo nade. Mage ming'e manyo e kidienje mag somo opogore opogore entiere kanye ma ochope okenge mage mosego mage ma oganda oseude lal moko kanye monego bed ni redo. Mago bende wadhi bedo go ka chenro ni mara mbaka oromo ni mar ma mbaka mogo kodi kawuono Nyakwara Mogejwang' ni wich barni to wakanye in kaka janyuol in gi paro mane kotende kod somo ni mara CBC koro ikete mana kar kae. Mano piny mar KPSEA no bende ka warango kar kanyo koro warango matut mamoko manitiere e report ni mara CBC. Gedo mar klas 1 e sikul ka sikul kata kar timo nonro mong'ere kanyo kaka laboratory e sikunde primary ibiro tim. Kendo sirkal biro keto maino e gedo mag labs e higa achiel mabiro. Nyakwara Mogejwang' matiende nang'o? Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osewinje kinde mokalo kokwayo kata jod bura mondo mi okete tenge omenda mar CDF mimiyogi mag kuonde chung' bura margi mondo mi gigere klese mag CBC madhi keto kacha klas no mar mano grade no mar 7, grade mar 8, grade mar 9 e sikul ka sikul. Gero klas ka klas mano nyiso ni ka gidong' e skul primary sikunde primary gi ne pok ogero klese mag CBC mane dhi bedo kata kod junior secondary. Koro sani gima timore ni jotelo manigi ting'. To jotelo manigi ting' no bende time yo moro mapiyo. Ni mar ko chopo kanyo tarik 25 dwe manyien mano higa manyien 2023. Onego bende gidok e sikul. Tekinde gi duto. Klese manoger e secondary. Mano mane dhi bedo kata kod secondary madundo. Junior secondary. Gidhi kanye. Noger gi kendo noyaw gi kod jatend migao machon ngire George Magoha. Ka koro sani ok gidhi bedo kacha, gidhi kanye. Jolony nitiere ka, mantiere kod sikunde, janyuol nitiere ka. Pek mane moyudo e chwalo chenro mopogore opogore ahinya ka ikruok ne dar kidoka e lony no mar somo mar CBC. Mabeno no dhi bedo kacha e sikunde mag sekondar, jogo mano segero. Gima nyaka wang'e ni sikun sekondar ka nitiere kod nikech ka wanene laboratory makamagi, sikunde sekondar nitiere kodgi. Ka skund wogo tong' kod sikund sekondar machielo, anga miu ranyisi mang'iyogo. Nanga primary Kisumu e Nyalenda en gi nanga secondary bathe kanyo. Nanga primary gi nanga secondary kata gin gi lab. Jo nanga primary mano setimo penj mar KPSEA
to koro giwuok ka gidhi e grade mar 7 ginyalo tiyo kod lab mar nanga secondary mondo mi gitim nonro magi ma ginyalo timo e kiwango margi mar jo grade 7 ka gichopo e grade mar 8 grade mar 9 dhiyudo ka nanga primary bende osegero lab margi to bende gin gi thuolo kata space moromo mar timo gigi duto. Jogo mano osegedo e sikunde mopogore opogore mano moting'o sikunde mag ji giwegi ne gin gi nyalo sani gidhi timo klesego nade. Wan gi jogo ma bende ochung' kanyo e logi wadhi wuoyo godiochieng' ma kawuono ka warango sikunde gi thoth. Sikul ma pok awinjo ga gi secondary moro bathe mano ma iluongo ni Panpieri primary school mantiere Nyalenda, kiwuok kacha Jolomino nigi Jolomino secondary, Victoria primary onge Victoria secondary. Wacho ni jok mantiere Lake primary Kisumu ema nyalo bedo ni nigi Kisumu girls machiegni kodgi kata Kisumu boys, to bende ginyalo dhi e sikundego mondo mi gitim penjgo. Sikunde ma onge kod secondary gindo gichomo kanye. Mago penjo moko ma dhi nono ni odiochieng' ma kawuono ibed kod ng'eyo ni gik mage madhi timore chenro manyien mano mar CBC. Kama chielo bende nyakwara Ramogi Jwang', chal mar CBC matut mamoko ma wang'eyo, jopuonje ne otiege kinde machon, moko bende osekalo nyaka tiegruok mar mbalariany. Gin gi lony mopogore, puonj mar CBC ni dwaro tiegruok manyien. Mane gimomiyo report ma kamae chiwo dwaro ni mondo tieg jopuonje ka achiel kod bero chenro mopogore opogore mag somo e sikunde, iwacho ni sikunde mano mapacho kae. Iwacho ni ndiko jopuonje 30,000 kapok ochopo dwe manyien mano dwe mar 1 higa mar 2023 onego bed ni osechopo kare. Jopuonj manyalo bedo achiel kuom singo mano chiw kod sirkal mar Kenya Kwanza. E kinde mokalo CBC osekale obadho mopogore opogore. Jogo masire lwedo gi jogo bende mapinge. Makoro sani kano osekawo telo mano jatend piny Kenya mar 5 William Ruto nochiwo singo ni odhi ndiko jopuonje mathoth. E thuolo ni duto jopuonje adi madhi bedo kata ka osendike tich. Jopuonje mindike tich sani onego bed ni gin gi lony machalo nade manyalo ketogi opara manyime mar puonjo jogo mane grade mar 7, grade mar 8, grade mar 9. Kit lai mar somo mane gikale opogore gi lai mar somo masani. Ere kaka iriwogi kanyachiel mondo gibed kod tiegruok moro makare. To jopuonje mosekale tiegruok makamano bende nyalo mi gino mluongo ni refresher, kata ikawa kawa pachi tinuoyo manyien. Iwacho luoko pachi maler kendo ikoni ni gigi ema sani wapuonjo. Sani onge penj miwacho ni examination, sani en assessment. Tena ang'o momiyo ne giwuok e examination ma ji ochopo e assessment. Ok en penj mipenji, en gino ma inono ni bende iwinjo gimisomo. Aoni mane pogruok moro madhi bedo e kindwa kaka oganda. Ka CBC ma kamayo bende wabedogo, mano matut mantiere iye ka. Mano koro kadhi asasa dhi bedo na golo pacha. Jolony nitiere ka. Gin gi lony mararie e sekta mar somo, gi jonyuol ma oseneno sekta mar somo kadar. Lony manyachon kane pok ji ochopo koni kane ji timo CPE, ji biro timo KCPE, sani koro nitiere KPSEA. Ponono moro bende biro bang' thuolo mag higni 30. Ng'among'e kata ng'ama nong'eyo ni ochop kar kae. Wadhi mana nyime nyakwara Ramogi Jwang' ka wadhi ka watieko. Matute report mar CBC, report mogik. Ma en report madundo ma watang'o ni sani. To report mogik ibiro chwal ne jatend piny Kenya William Ruto dwe mar 3 higa manyien, mano higa mar 2023. Nyakwara Ramogi Jwang', an koro nikech wasemi report mano e gino mosebedo kacha katimore, mai gima wan go kaka jo Kenya. Nyaka sani oganda jo Kenya kiwacho ni atamalo 86 nochiwo paro mopogore opogore kotenore kod gigo monego bed ni gitimo. Nyaka sani ting' koro en mari. Iwacho ni koro ka CBC nitiere kae mondo mi jo Kenya yud pogruok e sekta mar somo. Pachi nyalo bedo mane? An nyinga Cleophas Loch to kawe kapok akoni ng'ama tayi e chenro ni. An ami mana mawiye nikech koro ng'ama dabago ne mbaka ni koro daromo mane studio ka to wuok mana wadhi oko to winjo pachi kama intiere kar kacha. Koro jogo mantiere Othoro, Kabondo kacha, ka untiere gwenge mako Yugi kata untiere gwenge marakwaro, jogo man Rongo, wawuoye gi jogo mantiere Uyo Manaya, jogo mantiere Lwanda Kotieno, wawuoga ne wabiuru nyaka Bondo Town kato wachom Sega Township. Ka wawuok to waluoro jogo mantiere Kandui, Bungoma, kata waduog yo Sinyolo kone, Sianda, St. George's, Sianda Secondary, chak wadhi Sianda Boys, jo Uyo Mountie. Ageni gintiere nyakwara Ramogi Jwang', Sharon Ong'ao. Mae twak ma wan go odiochieng' ma kawuono.
Main twakta gino ni kawan watiko chenro makama wich bar wabro bedo kwa temo kata mana mar thiedhe matin to thiedhe mana kanya kwa Ramogi jwang nyalo golonwa pache kalure gi chal maro kama kinde ka kinde kata kana timo penj mano mar KCPE KCSE ber kata mana winjo wega mar timo penj ene duoko mabiro idoro ngeni school machiegni kodu otimo nade unu timo nade japuonjre mane mabende oyudo grade mamalo akeni mar kepsani to biro gi buoka hinya banga ka koro report hinya mano mar lai mar CBC ni osechiu ka koro penj mar kepsani koro kwa biwinjo ni grade mane kata nyathi mane motimo maber malo wadege mani biro bedo bana kinono kaka gisebedo ka gitimo penj makama ma network mabenda donjo godo sani mano wich bar hinya ilai mar somb CBC penj mantiere godo Cleophas skunde manoger mago mag sekondar ma adundu mago junior secondary mabende nogere skunde mag sekondar ibro tim ginade thuolo mar higa achiel mabende kore wacho ni labs mago laboratory kunde timo nonro nego bedne igero ibiro gere gene joka jalubya ten piny Kenya Rigathi Gachagua nacho ni omenda mag CDF ema nego bedni koro jod bura gero godo skunde makama par nitiere skunde moko e gwenge to magi mag sekondar masa moro dhi skunde mag sekondar mamoko mar tiyo gi labs gi skunde mag primary mabende nitiere gwenge makamagi ginto pek mane mabende gibiro yudo bende nyalore timo gedo mag kilese makamagi to nyithindo bende wangeni jopuonjre moko nitiere mathoth e class achiel nyisa kaka dwaro bede grade 7 8 9 e skunde mag primary skunde primary dhi bedo kod pek to pek mantiere jotelo kacha kod jatend sikunde nego bed ni chako sani nimar nitiere sikunde manyaka sani onge kata klese mag nyalo bete gin mana tie yen moro nya bedo ka gibete ka gisomo nikech wanyalo loso e sikunde mantiere bombe mopogore to nitiere moko masomo tiati mano kar chung bura ma tiati mantiere Baringo ka iwuok kacha iwuok jogo mantiere gwenge mopogore iyudo ni gionge kata klese magin go nyalo bedo ni en class achiel to jogo mantiere class 8 ema nyalo bedo ni tiyo gi klese makamagi koro en gimoro ma jotelo nego be ni rango to chieng' moro achiel ogen juma manyien wanyalo kata yudo achiel kuom jod bura mondo gikonwa ni miwacho ni CDF ni bende ma koro oseduogo ni inya tigo mondo siro weche mag somo yo machalo nade ithoro neno sikunde moko kondik ni funded by CDF bas makama onyieo gi CDF omenda makamagi bende nyalo kaw mondo ger mana klese nikech klese miwacho mag sekondari madundo manitiere sikunde wach go skulu koro kaka Kisumu Dei kacha ogere klese madhi bedo kata gi jo sekondari madundo kama gintiere wiye kanyo iwacho ni class makama ne rito jo class 6 makoro bire grade mar 7 jo grade 6 mabire grade mar 7 grade mar 7 nitiere school ka koro wakan ne ka gichope grade mar 9 to giduogi oyo jo class matimo arts and design man Kisumu Dei biro wacho ni wati gi class ni nikech osegere sikundwa koro nya tere ka ok nyal muke ni mare wacho kantie Kisumu Dei primary ginyalo donjo koni chieng' mane mondo mi giti gi class machalo kamano koro wacho ni sikul ka sikul migao ka migao onego kaw ting' mare marango ne dieri gik makamagi ochopo kare to mor mar penj en yudo duoko bende jo class 6 dhi rito yo makare magiyudo mane wach madunya korom ga jwang Cleophas ero kama na inya inono nwa report mar lai mar som CBC yo makare en gedo mar nya korom ga jwang owinje yo makare sani koro adonjo mar nginje matindo to kapok adonjo twak nya korom ga jwang yieno mar mondo meko yo matin wenda bendo sechopo kiny makawuona ntiere gi welo bura Nairobi gi e studio marwa e county ma Kisumu wako yo matin kik di mabora kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mari pi to emergency pin giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tero malit na masongo vadhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kaw simbi wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana Ramogi TV.
sukari mano nyiew na givani. In ni kwalo lawno nyisa dier san. Maro no nego adhi kode odwa wadak kode. Ing'eni gimidwa timo ka en gima tek. Gima jatelo nowacho. En giye mang'eny ahinya kuom gik midwa timo. To ng'eyo ni biro timo gimoro amora ma inidwaro. Nyaka ne ni singo mana miyo nyathino ochopo. Nyaka ne ni atimo ni kamano nyathina. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne for hash. Parni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. Cheza mechi za World Cup on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Kuwa Shabiki, not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda tho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera mar adieri. Herok chiure nono nyaki chiu here kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Mana kumanya kwa Ramogi wang nyawadwa Cleophas Oluoch ne osechiwo ni ahinya report ma adundo mabende nogola yanga juma mokalo koda put manoyier kod jatend piny Kenya ahinya manego owinjore olu kotenre kod lai mar somb CBC ahinya ne nyithindo mabende notimo penj mar KPSEA mano grade 6 panni penj mar KPSEA mago mag nyithindo manotimo penj mar class mano mar grade 6 kadhe grade 7 ne otime kanyakla kod penj mar class 8 mano mar KCPE mano penj mabende notimre chakre chieng' tarik 28 nyaka chieng' tarik 30 mano mar dwe mokalo okiny makawuonya kod Ramogi wang thor wach mabedo dwaro bedo kwa twake en kalure gi wich bar ahinya to lai mar somb CBC kalure gi report makamanya kod Ramogi wang nyithindo mantiere grade 7 aboro gi grade 9 duto te biro bedo e skunde mag primary penjo mabende osebed karamna kipenjo skunde mag primary bende biro bedo gi ting' mayot to kakramna gibiro bedo gi ting' mapek ahinya kaluwore gi kwan mag jopuonjre makamago gibiro bedo e kilese mage parni mana kaka wasenyisi kilese mag CBC ne ogere skunde ma adundo mago junior secondary schools kilese makamagi to koro ibi bedo kitimo godo ang'o skunde mag primary medruok mag kilese manego bedne igero e kind thuolo mar higa achiel jopuonjre makamagi gibiro yudo ting' mane laboratories mabende skunde mag primary onge godo mabende sani koro iwacho ni skunde mag secondary mabende nitiere machiegni kodgi okonyre kodgi mar tiyo gi laboratories makamago omiyo nyaka Ramogi wang mane thund wach mabende wadwaro bedo kwato wake wich bar mar CBC mana ka pile yudo chenro makama achiel kachiel konono kine TV mari bende wantiere achiel kachiel e mbui maro mar Facebook idwaro Ramogi TV bende lai mago mag ote machuok ni 0233600 in kaka janyuol bende nyalo mna somonwa paro kaluwore gi thund wach marwa okinyi makawuono tudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ongao okinyi makawuono okan kenda ka mar chwalo twak makama okinyi makawuono antiere gi welo e kaunti ma Kisumo gi kaunti ma Nairobi
Nairobi ka nyakor Mgajuang antiere gi welo mabende osedonjo koda e set ka. Mokwongo en Jane Lenya mabende en janyuol. Jane arwaki ni machiegni. Kamano. Musa neno nadi. Amoso nyikwa Ramogi. An kakale nyinga iluonga ni Jane Lenya. Anyara Lego, Siaya County. To an janyuol gi nyithindo adek. Amoso Rufin Ignatia, kendo amoso Don, amoso Angela, kamora mora magintie. Ichako gi Musa, geno gidoche makawuono gineni nikech skunde bende oselor. Kaachiel gi jaoda Meshak. Amoso nyaka jo prayer city, mano ministry mana anawuon achungo kendo agero kaka mama mar assembly mar kanisa. Aya je ni bocholo ne gi Musa ramna kwa dhi nyime gi chiedo ramna kwa tieko donge machiegni ahinya. Nyakoro Mgajuang kopogre gi Jane bende antiere ka gi Lina Nyango. Lina bende boke nyango mare mar biro nafas no mar tiegruok. Kisumu nyinge en Michael Oliech Ombambo. Michael en jakom mar skunde mag jigiwegi e county ma Kisumu. Michael kinyo yo makare amosi ni misawa county ma Kisumu chio nade? Chio maberi Kisumu county abe amosi ni misawa. Amoso jo Kisumu duto ni misawa. Aniluonga ni Michael Oliech Ombambo. An ja Ugenya to an jakom mar riwruok mag sikunde mag jiwegi Kisumu County ka to an director mar Kisumu Elite Academy man Manyata. Wacho kanyo ni jakom mar achiel kuom skunde mag jigiwegi e county ma Kisumu. Thundu wacho kinyi makawuone seneno wich bar mar skunde ahinya mag lai mar somb CBC. Michael mana kachako kodi kintiere county ma Kisumu kanyo ikruok mane ma untiere godo kaka skund primary. Wacho ni mar Golden Elites. Mano mag nyithindo mabende nitiere grade mabende biro bedo kadonje grade 7, 8 gi 9. Ikruok mane muntiere godo nyaka sani? Awacho ni directors mag sikunde ma Kisumu anako ni maber ni an director mar Kisumu Elite Academy of Golden Elite. Golden bende en achiel kuom sikunde wa mani Tom Mboya. To chutho wan wegi sikunde mag academy mag wawegi wasebedo gi ikruok makare. Ne waseng'eyo ni bedo mar grade 6 ni nyithindo go pod tin, pod ne waparo ni oginyal dhi e sikunde mag sekondar kaluwore kod age group mar nyithindo manie sikunde mag sekondar. Ikruok marwa osebedo makare makata dwe mar adek higa ni ne wabiro ma sikunde chiegni 69 nene wasekao registration mar bedo gi secondary skunde wa mag primary. Koro ikruok osebedo makare. En mana ni kamoro jonyuol pod nyocha nigi buok matin ni serikal nyocha pod ok okete ayanga kaka nyithindo biro bedo. Koro mano e gima nyocha osebedo ka chando jonyuol ahinya gi kama jonyuol biro dhiye. Kaka jonyuol na mag Kisumu Elite ma Manyata nyocha usiko ka gine kuoma pile ni nyithindwa dhi e sikunde mage. Ng'iswa kaka wapangre, ng'iswa gima watim. Koro gine mo nyocha osebedo ka chando watwa bende nyocha pod ok wanyal bedo gi duoko makare ni jonyuol nikech nyocha serikal pod bende pangore. Wanwang'o ni adwa chiwo example gi sikul kaka Kisumu Girls. Sikundno kao gin gi streams 7. Koro kuom streams 7 gi wang'eyo ni CS Mr. Magoha nyocha luoro piny kagero sikunde, ogero klas achiel e sikul ka sikul. Koro nyocha chando wani sikul kaka Kisumu Girls ka gin gi streams 7 biro bedo nade ka streams 7 gi oger streams 7 manyien to nyithindo madhi donje grade 7 weyo classes gi e skunde mag primary. Koro bedo ni serikal odwoko junior secondary school e primary mokwongo biro miyo serikal thuolo makare kendo thuolo manyangafu magibiro kawo kod higni 2 mabiro mondo giger kod grade 9. Ineno kama ni thuolo makare kendo ikruok no ok bi chando jonyuol ahinya kaka dikoro nyochando jonyuol ni tina chiedh nadi kawuono ateri nyathi ni koni, ateri nyathi machielo ni koni. Koro aparo ni
wan jok sikunde mag primary waikore makare to waneno ni paro mosewuok machuok no kata kapodi president okogolo report mogik to waneno ni dhi konyo jonyuol chutho to wabendo dhi konyowa to dhi konyo kata nyithindo. Mana kaka iwacho Michael kanyo ni un kaka skunde mag ahinya duol kitelo ne duol mag skunde mag jigi wegi kaunti ma Kisumo untiere gi ikruok makare. Penjo makende kata mana kapok achopo e welo mag mantiere go studio mantiere kaunti ma Kisumo. Akeni e kinde mabende nitimo ikruok makoni kod kocha mane ne jatend migawo mochung' weche mag somo mano George Magoha kana timo nonro mag lai mag secondary mago mag skunde mag secondary ma adundo. Akeni un kaka skunde mag primary ahinya mag jigi wegi nugero kilese koso ikruok makama nuntiere godo nade ang'o manutimo mabende skunde mag piny owacho ne ok tim? Wan wawegi inwang'o ni thothwa ne wasegedo classes wa kaka ne covid obiro ing'e ni covid nochando jonyuol gi weche mag ohala pesa bende nodok piny koro inwang'o mokwongo classes wa moko ne ni nono to ne ongo gi classes ne wanwang'o loan pesa mar hola kowuok e Kenya Commercial Bank mane ikawe hola maonge gimisingo milion 10 koro inwang'o ni thothwa ne wasegedo inwang'o ka thoth sikunde wa ni kod laboratories go thoth sikunde wa oseloso classes moketo shelves kaka CBC dwaro moketo stage mbele koro inwang'o ka wan chutho nyocha waseyudo kony kod pesa mag hola ma waikre kod yo makare makata sani kapod iwuotho e sikunde mamoko tinwang'o ka gedo pod dhi mbele. Eto kama na inya Michael kumparo makamanya kwa mga juanga par ni skunde mago ma adundo kata mana nyithindo mabende notimo penj mar KPSEA nego bedni riwore kod grade 7 mano kabiro romo chieng' tarik 23 mano mar dwe mokwongo mar higa mabiro kata kamano ka indiko rantiere gi Lina Nyango en japuonje skund secondary koro nyaka position of against only 12,000 secondary schools. Koro nikech nyithindo timo KPSEA bedni transit wawacho ni 100% transition. Koro kineno ka the current secondary schools manitiere na ok nyal romo kao nyithindo gitema ya primary. Aparo ni koro as a quick fix serikali wacho ni mondo nyithindo go odonge primary nikech in a primary kaja na pod gin gi class gi anyway dong nagi onego bedni gidhi class 7 lakini mano poko ngado ne oko jonyuol madwaro quality of education for their children. Main paro makamano report makamano ni rwako. Na rwako ayego lakini ang'eyo ni kaka serikali nigi public schools private schools benitiere. Janyuol nigi choice matero nyathine primary public kata private. In the same spirit janyuol pod nigi hero mar weyo nyathine odonge school kanyo kata oyier private school moneno ni nitiere gi facilities mabro miyo nyathine somo madwarore kaka skundwa mar Merisho. Pile ka pile kata mna kinde ka serikali ochiwo mano mag class 8 nikech koro grades o host nyithindo gi. Ineno kaka nitiere school machakore from daycare the same school nigi primary the same school nigi high school koro that school is able to accommodate nyithindo mag junior secondary kata nyithindo mag KCP. In the same spirit Merisho okongadne oko kata private schools manigi facilities okongadne gi oko janyuol manigi nyalo maneno ni onyalo tero nyathine e school manigi facilities madwarore pod oyiene mondo ter nyathine e school modwaro. We anyise ni kaka serikali wacho ni laboratories primary school bro tero nyithindgi e laboratories over nearby secondary school. From the statistics mami ineno ka there are 29,000 primary schools against 12,000 secondary schools, less than half. Koro matene ni one secondary school may be serving 2 or 3 primary schools. Tayari the numbers in the existing primary schools wang'eyo ni the facilities are strained. Koro kibro medo nyithindo from primary schools ka dhi kanyo dong'eno ka bro matek. Koro obro mana tero nyithindo gi e lab just mondo gine lakini quality education kanyo aneno ka en bro bedo compromised. Koro ne janyuol manyalo miyo nyathine quality education to nyalo afford
pod oyawnegi dhot, ginyalo ng'iyo skul kaka Merisho ma is ready. Koro ginyalo ng'iyo skunde mag ji giwegi. Skunde mag ji giwegi mabiro miyo nyithindgi quality education. Kapok ing'ada, mana kanyo kar laboratory. Ing'eni nyaka wang'i ni nyithindogi ka gibiro bedo ka giwuok e primary school to gisafiri gidhi e secondary school e lab. What mode of transport are they going to use? Time wastage as they are nikech ne wacho gani ni skunde machiegni kodgi kuom ranyisi school primary kintere gi school primary ma samoro tenore gi mar secondary en mana ni penj maduong' be ni yudo ka skunde mag secondary samoro be nitiere gi jopuonjre mang'eny ma samoro kata na lab ka en achiel to ok romgi koro penj maduong' en ni skunde mag primary ma samoro nyalo dwaro tiyo gi labs gibiro bedo nade mani imiyo example ma school motenore gi secondary to ma ok otenore gi secondary tiene ni nyaka giwuok from kama gintiere ka gidhi manyo secondary ka gidhi timo practical sama gidhi practical timo practical kuchocho nyithi secondary mani kuchocho bro ng'iyo gi nade to mano thuolo mar higa achiel nikech niwinjo kata gima na Rigathi Gachagua mano jalub jatend piny Kenya ne owacho ni kini thuolo mar higa achiel ibiro bed ka igero labs makamagi koko kamano okiny makawuono be nitiere gi dwola mano mar jonyuol okiny makawuono Jen Lenya ibiro wuoyo e lo jonyuola ahinya ahinya ka duore gi lai mar somo CBC which bar in bede wi bari koso kwachako ndai kanyo erokamano Sharon omiya kinde mar lose wich bar mar CBC kaka janyuol wan gi wich bar e CBC daer wacho ni CBC no donjo ka gima obwog goji no ne paro lakini no kokele chon kaka ne ka 8 donjo no kel chon wan kanwa timo penj ne wan e last KCPE ka 8 donjo yani CPE ka ke donjo koro seche mane CPE weyo ka KCPE donjo no migi atwa 86 mondo mi jo 86 last koro 8 donjo no yudo thuolo maber kata jogo mane onge gi classes mane somo e tie yien no yudo yo magi nyalo donjo go e iye mondo mi gipuonjre e yo mayot CBC baro wiwa kendo baro wi jonyuol nikech nyathi ok en mosom e sechegi janyuol ema somone awacho kamano nikech janyuol somone nango kokor kata nyathi ni mondo dhi tim assignment janyuol ema timo koso donego bende timo gi nyithindo nitiere moko mobwogo nyithindo that's why awacho ni somo ni obiro kobwogo ji koro nyathi nyalo high school to late idware no obigi usi to usi no at the same time odonjo sa 12 idware dhi mbele nikech sani kaka no se wach ni grade 7 to nyathi winjo ni somo pa class te en nyathi no osomo no se kan pesa omiyo gicha igola gola titimone iwinjo to marwa ni obiro samoro janyuol odak e slums Jen ka penji mana kaka janyuol kata kaka poka dokir Michael Kentiere county ma Kisumu report ni rwako mano report mabende notim koda put mano yier kod jatend piny Kenya mabende ni neno kata maka nyawadwa Cleophas Oluoch na soma moko kuom okenge mabende nitiere report no ni rwake koso ok na rwake no ke rwake nango ni mar kata mana jopuonje ma naneno ka we wang'ad shot ni oyudo andiki gi jopuonje 30 gi undergo college ma CBC karango nikech sama gibro donjo e class ka gichalo jok mabatisha gima gitimo okosemigi tiegruok mo malongo magidwa puonjo go nyathi nikech nyathini aparo ni kokete ni tich lwedo randa kata ka en engineer yani makanika kata ka en twengo to japuonj no nego bedno oseloso ne scheme work mar timo mano to seche gi idwa ndiki gi 30 ni ne gi undergo college ni ma CBC mane mathagowa e wich bar ma wan go akeni kani winjo kata mana gima na jatend piny Kenya mano jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne wacho kata mana bende duonde wan wawinji kata mana ka nyalo yudnwa gima na Rigathi Gachagua wacho nyoro dochieng' manyoro na gintiere gi romo mag jod bura hinya mawuok e kweth mar Kenya Kwanza wacho ni kwana tamalo 86 mag jo Kenya par ni nonro mar lai mar CBC bende dotere gwenge jonyuol ogol pachgi ka bende gisiro kata ok gisiro koro kaluwore gi Gachagua wacho ni kwana tamalo 86 mag jo Kenya ne ochiwo pachgi ni jopuonjre makamago odong e skunde mag primary we wawinjane kaisa Michael wabiro ire
We want to urge you during your recess to go and plan with the teachers and the BOMs on how using the money from the national government fund, the CDF, how to put up the junior secondary school. And we want to lead by example. If this divide of our politics start by way of example, because we are government, using CDF funds to put up the junior secondary school within a very short time, the rest of the country will follow suit. The Presidential Working Party on Educational Reforms has recommended, and the President has agreed, that the junior secondary school will be domiciled in the primary school. CBC in itself is not a bad thing, but it was rushed without public participation. And when the Presidential Working Party on Education Reforms went round, 86% of Kenyans spoke very strongly that that is where the junior secondary school should be domiciled. Ramogi juanga mano kanyo jalub jaten piny Kenya Rigathi Gachagua kaloso kaluwore gi lai mar somb CBC lina kanyo wijo ko wacho ni lai mar somb CBC ne olosi kata mna eyo mapiyo piyo kano kotim nonro makara na wacho nadhi ir Michael mar munda mi awinj pach Michael Jane mabenda ntiere kodoka janyuol mabenda oduchi makaguno lose wil e lojo nyuol wacho ni ikrok makare kata nokotim bende kosiro somb CBC parni lai mar somb CBC ni bende jopuonje nego beni chiwo negi tiegruok wantiere gi thuolo mar dach mana ni dwe matin ne ariyo nikech nego bedni nyithindo mawuok e grade 6 kariwore gi grade 7 gidonjo e skunde kata mana giriwore gi klase makamago chieng' tarik 23 mar dwe mokwongo tiegruok bende giseyudo thuolo mar timo tiegruok makama curriculum ma bende gibro timo buge ma bende gibro somo bende paro ni nok koso ni mana makare. Ero kamano Sharon, aparo ni janyuol no be ni kare, Lena ni kare. Gima duong' ahinya en ni CBC nobiro mana kaka Lenya wacho ni e yo moro mapiyo ahinya mane ji ok oikre ne. To kendo nitie gimoro e CBC kama iluongo ni parental empowerment kod engagement, matiende ni miyo janyuol teko e somb nyathi to kod keto janyuol mondo gibed ni ginyalo tudre gi nyithindo e yo matut. Mano e shida mokwongo ma jonyuol osebedo kaneno, emomiyo ineno ka thoth jonyuol ywak ni CBC chendo to janyuol ema timo ni nyithindo tich moro amora momigi e sikul. Ooyo ok en kamano. Mana ni gino miluongo ni civic education, jonyuol sirkal ne ok okawo thuolo makende mondo puonj jonyuol ahinya e tudruok ma gibiro bedo kodo e somb nyithindo. Mano emomiyo jonyuol kamoro paro ni CBC miyo gine ma gitimo ne nyithindo penj to nyithindo ok tim gik sikul kendgi. Mar ariyo, mondo japuonj obed japuonj maber kendo motiegre yo makare, nitie gino mwaluongo ni capacity building, matiende ni seche ka seche, thuolo ka thuolo koyudore kaka koro seche ma skul olorni, tinwang'o ka jopuonje dhi e gimiluongo ni capacity building, matiende ni ipuonjogi yore ma onego bed ni ipuonjo kodo CBC. Mano kaluwore gi tich ma pile pile, jopuonje biro mana bedo ni ong'iyo gi curriculum manyien mar CBC. Wang'eyo ni thuolo nene ok okaw maber gi sirikal mar ikruok e yo makare. Koro ikruok mane ok okaw e yo makare no ma society obedo involved e yo makare mondo gichiw pachgi neno dwa time arika. Emomiyo CBC osebedo ka romo gi resistance ma ji ok dware ahinya, lakini ok en gima rach. En mfumo mar somo maber kabisa gi nyithiwa. Ahinya kama iwacho kanyo nikech nego bed ni tiego kata mana jopuonje kaachiel kod bero chenro mag somo e sikunde ma pacho ka. Lina nitiere wach ma bende Michael wacho kanyo ahinya capacity building ma bende ni wacho ni sani un kaka useloro un bende imedo chiwnu tiegruok kamano kaka itimo bende sikunde mag primary gini nitiere sikunde secondary. Okay, an abro wuoyo
on behalf mar school nikech mang'eyo gima timore primary school akia ni giikore machalo nade lakini ang'eyo kendo ni serikal bo nosetemo timo training ne jopuonj manie public schools e primary kata early this year dwe mar 4 kaendi na gitimo tiegruok ne jopuonj mag manie high school lakini mang'eni macha gima notim for 4 days koro ka school owuon onge gi plans ma konyo jopuonj mondo gi med tiegruok e school as they continue okapani there'll be so much output out of that koro gimo school kaka wan mar Merisho we have a professional development department mang'iyo ni jopuonj wagi ere areas magilak ere areas magidwaro tiegruok then every week on Thursdays wanagagi professional development trainings maunu kinde ka kinde itiego kinde ka kinde either within ourselves kata be waluongo experts bire school to nyiso ni gini kama eka konego tim kama eka konego tim tingeni lai mar som CBC wadon lose kaluwore gi curriculum nikech curriculum mabende ji ong'iyo godo samoro kine form 1 nyaka form 4 nitiere curriculum mabende itiyo godo sani nitiere curriculum manego bende itiyo godo chakre grade 7 8 gi 9 mang'ine en curriculum manyien mabende samoro kata mana jopuonje pok otiegi kata mana buge mabende ibro ti godo mane madonwa lose kanye mantiere ng'eni curriculum tunose gole chon ema ni nyithindo gima na pok ochopo grade 7 to curriculum design nose gol ema be notigo dwe mar 4 kane miyo go jopuonj training koro curriculum design no ema KICD osebedo ka tiyogo ka puonjo jopuonj high school ni nyithindo ka gibro biro ingeni for a long time na wang'eyo ni gibro biro high school nyithindo ka gibro biro kama ni ka konego puonj gi gino koro lok kama endi sani koro waonge gi biology chemistry physics waloke waluonge ni integrated science sani nyithindo okwatim okwamigi exams wamiyo gi assessment koro gimoro ni nyathi compete gi nyawadgi cha onge nyathi compete en owuon ong'eyo ni wang'ni penjni nan ka onega move from this level to that level akiani be atemo duoki ahinya nyaka dhogi kanyo kamiwacho ni assessment sani inono gima jopuonjre go bosomo ingeni kinde ka kinde kata mana ka ji otimo penja ingeni un kata mana kaka jopuonj moru en ni yudo ni nyithindo mabende nutiego otimo nade e penj skundi kipimo kata mana gi skund mantiere bathu otimo nade koro wach mabende kaluwore gi report kata mana nonro mabende koro notim aput mano yier ko jatend piny Kenya report mabende nagigolo en ni penj mar KPSEA penj mabende notim juma mokalo mano chieng' tarik 28 nyaka 30 kana nyithindo mag klas 8 gi jo grade 6 timo penj koro ng'eni duoko mag penj mag KPSEA tok bi wuok nikech iwacho ni mano ne inona mna kaka gitimo penj koro nyalo mna penjo mna kaka janyuol kara penj makamago ano kara mna kaka janyuol moko penjore kani penj makamago ni timo nang'o ka duoko mag gitok bi gola yanga ni nono mana kaka gisebedo ka gitimo penj mane momiyo wawacho adwoko erokamano ni Sharon mane momiyo wich bar nitiere CBC nikech janyuol penjore kaka nyathi osetimo penj to dwa dhi iluongo ni grade 7 ama secondary junior samo dhi secondary junior ni odhi no perform ang'o modhi time iye kanyo japuonj mabe dhi puonje ni idhi puonji gi gik secondary en junior secondary ni dhi puonji gi gik secondary laboratory awinjo kutajo wach laboratory ni mondo gere school ama school machiegni kod gima secondary man kod laboratory ginyalo dhi whereby laboratory mag jo secondary main secondary ma yade dhi mbele gise stock gige mag lab magidhi kod mbele junior ni kodhi kaeni to gidhi kod gige gi kose maka magidhi somo kanyo be wich bar nitiere koro mae penjo to ni sikunde moko nitie mane pok ogero kata classes iyudo ka gin gi classes 4 thoth gi some tie yien kata chobe onge skunde gi ginyalo afford laboratory ginyalo wabro bedo nade gi nyithindo ainagi wawe uru ng'iyo skunde moko ma tindo yani ma ose grow gin very few inyalo yudo ka gin 12 kende mantiere kod laboratory but all over Kenya 47 counties most of the schools onge kod gi proper building nyithindo somo marach
onego bed ni wang'iyo mae wich bar momiyo wacho ni CBC ne pok oromo donjo e country marwa ma Kenya. Kik awach marach. Erokamano ahinya injo pachi e makare. Koko mana line dwaro medo gimoro kapok akayo. Adwa medo gimoro penj ma nyithindo gi notimo ok odhi nono. En mana ni kaka jo Kenya wang'iyo ni wadwaro grades. Wadwaro grades, wadwaro ng'eyo ni nyathino kadho koso rem. Nikech kinde ka kinde kata mana penj maduong' kitimo, itime mar mondo mi wawinje ni ji otimo nade. Nikech penj moko to ji nyalo mana timo kata mana school timo penj. Koro wan wang'iyo ni wadwaro grades, wadwaro winjo ni nyathina ni oloyo nyathi ng'ane, to skundwa ni oloyo skul machielo cha. Mano gima CBC obiro golo. CBC dwaro ni ji owuoge grades, ji ong'i skills. Ni nyathini owuoge grade 6, koro dhi e junior secondary. Bonyalo timo 1 2 3. Nikech ni kano biro koka grades kata skunde moko natiyo gi unorthodox means mar ensure ni nyithindo gi okadho by all means. To nyathini kibiro ng'iye in life, ineno ni nyathini ok onyal timo anything outside gima nopuonje. Makoro piem onge. Itema mana nonro mana kaka ji timo piem onge. Results biro mana wuok, lakini giwacho ni results ma biro wuok go ok ni results ge mabro determine ni nyathini dhi e school mane. Nyithindo te bro proceed. Koro ok chal ka KCP ma nyathi ko yudo 400 to dhi Alliance, nyathi ko yudo 200 to dhi school mar gweng. Bas kapok ko matin bende parni ang'eni wabro bedo wantiere gi twak ka pod odong' mana gi seche mang'eny. Parni nyithindo kana dhi timo penj mar KPSEA no, ne onyisgi mar mondo mi gindikre skunde mag sekondar ma bende gidwaro dhiye. Nyithindo bende ni kanya ng'endo duche ma kawuono giloro samoro gineno chenro ma kama nyaka rom gajwang' mana kaka pile. Or ote magi lai mago ote machoka rede ka uchel nono mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel. We wako yo matin kwa duogo abiro somo pachi bende asum paro ni iwachango ahinya nyaka luore gi wich bar mar CBC. Kik dhi mabor. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod e weche mag omenda. Ni jopiny wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Nyakoro mgajuang dakika en 21 tok saa 4 mar okinyi. Pod odhi nyime gi twak e chaka oromo maen okang' mar 2. Ponono kiruori kodwa e twak maka mathundo wach mabende watwak e okinyi makawuono en kalore gi wich bar mano mar CBC. Mana kaka pile kintiere kodwa yoronwa ote magi kalore gi paro mabende intiere godo. Ote nyalo oronwa lai magwa mag ote machok 2-3-6-0. Mbui mar Facebook bende yudo wa live mano Ramogi TV. An bende tudri koda mbui maga iyuda at Sharon. Okinyi makawuono kaponono kiruori koda antiere gi wela adek. Achiel e kaunti ma Kisumo, 2 antiere gode studio marwa e kaunti ma Nairobi. Antiere ka Gilina Anyango, japuonj e skund sekondar mongere kaka Mary Show mantiere Kajiado. Antiere gi Jen Lenya ma en janyuol kanyakla gi Michael Oliech baba bende en jakom mano mar skunde mag ji giwegi e kaunti ma Kisumo. Kapok adonjo kata mane twak wase mane moko kuom ote mabende ioro mabende ibiro bedo kineno gi wang' jowi kanyo. Kachako Helen mano ote mar Sam Jakom. Kanyalo neno ote machielo Roslyn Otieno wacho ni CBC is a very big confusion to children, parents and teachers. In koro wacho ni chochi nitiere kanyo. Johanna kinocha koduogi ote mabor kanyo. Wacho ni to gima tek bo bedo dhi e skunde mamoko mek sekondar. Eka nyithindo maonge nyalo otim nonro ne wach lab mar sekondar olosen disruok joma dito matin. Koro kaya neno ka skunde mang'eny bo bet gi nonro mar nyawawa. Pesa nyaka mi skunde mondo ger kuonde mek nonro. Koko mano Johanna bende parne piny owacho bende nitiere gi chenro makende mano mar gero labs mondo kuonde timo nonro e skunde mag primary kinde thuolo mar higa achiel mabiro. Parne chenro mar mbako romo en mbaka michuole studio tichuole bende kuma intiere e kor gweng' ma intiere. Mantiere gi jofwambo magwa ma bende goyo tach e kor gwenge mopogore opogore. Mokwongo wawinje ne oganda e kaunti ma Kisii kaluwore gi thuond wach ma bende wantiere godo giwacho ang'o e kaunti ma Kisii. Kidogo kwa wanafunzi ambao walifanya mtihani wa darasa la 6 walikuwa wakitarajia kwamba watajiunga na shule za upili hadi wakachagua shule mbalimbali ambazo walitarajia kwamba watajiunga nazo. Hivyo kwao ni pigo. Inahitajika sasa tufanye ushauri na sana kwa watoto ili waweze kuelewa ni kwa nini serikali ikaamua kwamba wabaki kwa shule za msingi. Kwa sababu tayari mawazo yao yalikuwa kwamba wanaenda shule za upili, tayari wale ambao walikuwa shule za boarding walikuwa wamebeba vitu vyao vyote wakapeleka nyumbani wakijua kwamba sasa wanajiandaa kuwa wanafunzi wa shule za upili. Hivyo sasa wanajipata tena wanarudi pale pale kwa shule zile za msingi ambapo walikuwa, ambao kwao kidogo ni jambo ambalo limewashtua. Inahitaji walimu na wazazi tuweze kuketi nao tuwaeleze ni kwa nini serikali ikaone kwamba ni vyema waende kubaki kule. Ila pia sisi kama walimu wa shule za upili tukiangalia syllabus ya CBC ya grade 7 ina mambo mengi sana ambayo yametolewa kwa syllabus ya secondary school ya form 1 na form 2. Hivyo itahitaji kwamba walimu wengi ambao wanaenda kufundisha pale inakuwa ni walimu wa shule za sekondari. Hivyo maoni yetu ni kwamba sasa licha ya kwamba serikali imesema kwamba junior secondary iweze kuwa katika shule za msingi, ni muhimu ikuwe na kitengo chake maalum kando kabisa na mambo ya shule ya msingi. Iwe na uongozi wake pale ndani ili mipangilio yao iweze kuendelea vizuri kama vile ni shule ya upili licha ya kwamba iko ndani ya shule ya msingi. Nimekatana na hiyo report kabisa kwa sababu ni kama walikuwa na some premeditated results. Kitu ya kwanza, mtihani umeisha Wednesday, Thursday results zimetoka, wametoa maoni yao. Mimi ni mzazi na niko na mtoto wako grade 6.
na hakika nikiangalia huyo mtoto kabisa ameumia, yani amekosa tamaa, kwa sababu kwa nini afanye mtihani hata kabla mtihani haujakuwa marked, matokeo yani ni imeisha, imetoka. So my concern and my big concern is that the commission or rather the task force failed in totality. This is as if it is a government that is coming back to reverse on everything, because actually they would have taken time to build on what the former government had done. Actually they would have called Mr. Makoha to know the level that he had gone, because one, there were schools, classes that were built in high schools, in secondary schools. Nekoronga joang magogin patch moko kuom jonyuol county makisi wach mantiere ka mabende kata jeni nose wacho. Seche mabende wacho ni ikruok mabende jopuonj nitiere goda hinya ni lai mar somb CBC tiegruok bende giseyudo mago mabende walose. Nyithindo bende nitiere, nyithindo make kata mna kano ornegi success card mar wishing them success. Mago penjo mabende gitimo. Nyithindo no mor, wan koro wadonje junior secondary, koro ok wan e primary. Koro wach mawuok ka penj no serumo man ito koro report wuok ni koro skund primary mani time penj cha midoke bede grade 7. Michael kinyalo mna winjo yo makara nyithindo maket koda mage paro mane beni chiwo negi nikech sani en hocho motegno mane beni timo ne nyithindo baka mage. Nyithindo mabende na mor gidhi junior secondary gimor gidhi roko uniform manyien. Ang'o madhi timore junior secondary gidhi roko uniform manyien ka gintiere primary ka kosen watchman. Kamana ahinya Sharon. Aparo ni gima duong' ahinya en ni onego bed ni wang'iyo ni nyithindo gi wawuoyo kodgi nang'o mokwongo. To seche modwaro ni gidhi e sekondari, en sekondari mane ma gidwa dhiye, to ikruok mane sirikal oseketo e yo makare kendo malong'o kendo mamuol madhi absorb nyithindo gi e secondary school magi settle. Koro concern wa mokwongo nenia ka wang'iyo mokwongo ajanyuol an gi sikul kaka nakono ni Kisumu Elite Academy an Manyata kona Majikata. Abende jonyuol no thung'a ni nyithindgi dhi e secondary school mag. Koro napenjo gi niya, wakaur gi ranyisi mar sikul man machiegni kodwa mar national ma en Kisumu Girls. Kisumu Girls dwaro streams chiegni 7. To streams 7 ginwang'o ni nyithindo nitie chiegni 60 kata kamoro 68. Kigoyo gi gite inwang'o ni kamoro gichopo nyithindo 420, 500, ukang'e ahinya. But inwang'o ni koro seche ma class 8 dhi donje form 1 gidhi kao classes manitie te. Mar ariyo ka jogi dhi chako kao grade 6 matiende ni biro dwaro classes 7 moko manyien. Ibiro dwaro kuonde mag nindo madhi kao nyithindo 450 kata 500 moko. Idhi dwaro kuonde ma nyithindo gi dhi luongo abolition block choche gi gik makamago. Idwaro dining hall space. Stream achiel madhi medore ni idhi nwang'o ni idhi dwaro chiegni jopuonj 10. Koro king'iyo gigo ni pek mar keto infrastructure ma mondo sirikal obed gi double intake ne ok dhi bedo mayot moka. To wawacho ni seche ma gigi dhi bedo kamane e secondary schools, to nyithindo mwatero gi be gin nyithindo mayom. Age bracket mar nyithindo gi ok nya kikgi gi jo higni 18, jo higni 17. Mano bende ne dhi ketho nyithindwa e yo moro mok donji. Koro mogik inwang'o ni seche ma podi sirikal omire thuolo ni gitim ikruok, dhi bedo ni higa manyien nyithindo gi dhi e classes manyocha gintie e skunde manyocha gintie matiende ni class 7. Higa machielo 2024 gidhi e class mantie matiende ni sirikal nigi higni 2 mar medo class ka class e school mar primary. Koro yot ma sirikal dhi bedo kodo kaka deputy president owacho ni sirikal dhi kao CDF
to mondo ger kodo laboratory. Koro ting' ma sirikal ni kodo malich ahinya higa manyien en hakikisha ni gigero laboratory e skul ka skul kuonde ma ginyalo. Mano bet yot moloyo keto infrastructure madongo to mathoth ahinya e skunde mag secondary mondo gi accommodate double intake. Mogik inwang'o ni seche ma nyithindo osedhi e secondary nitie pesa no miluongo ni capitation ma sirikal chiwo ne nyithindo mosedhi e secondary. Mano pod ok waketo in addition to infrastructure. Koro inwang'o ni sirikal dwa gero gik mang'eny kendo sirikal dwa chako keto capitation fee ma chore sikundegi. Inwang'o ni mano bende ok dhi bedo mayot ahinya kaluwore kod ekonomi ma wantie kodo. Emomiyo ne wakwayo ni gini kotere mos e yo mamuol ma ober ne sirikal to ber ne janyuol to wakonsida kata dongo gi development mar nyathi to kod jogo ma nyithindwa dhi tangamana kodo kodhi e secondary school. Erokamano ahinya Michael. Mano emonego wang'e ahinya kaka jonyuol. Mano paro maliwa ahinya chochni mabende nitiere kanyo. Chochni samoro janyuol nitiere gi chochni ka nikech ok owinj aput mano yiere gi jatend piny Kenya. Report mabende na gigolo ni ok owinj makare. Nyathi bende ne kacha mabende notimo grade 6. Nego bende odhi grade 7 en wiye nyise ni odhi e junior secondary. Gimi nyise ni odok e skul primary no ok odwa winjo. Mana kinyalo mana nyisa Lena paro makamano nyithindo nikisani bende ginenowa ahinya nyama notimo grade 6 madhi grade 7 samoro janyuol bende okonyise wache yo madimba wach makare manego bed no winjo gimomi no chako dok rwako uniform manene godo cha kodok e skund primary tinyise ni grade 7 mana adier nyithindo mang'eny noseikore ni koro gi transit giwuok e primary koro gidhi e skul machielo koro aparo ni report no bwogo nyithindo sana makaka wawacho ni nyaka migi hocho kata miluongo ni counseling mondo gi understand gimomiyo gibro dong e skul mana gintiere no to kaka japuonj wan Kisumu no wacho ni adier considering the circumstances that is the best decision the government nanyalo timo at this time because nyithindo bende nitiere double intake nyithindo do timo KCPE ne bende riwore form 1 kalore gi statistics mami number of primary vis-a-vis number of secondary schools available serikal na ok nyala accommodate nyithindo gote koro ingeni primary school kacha tari nantie class 7 mani they were supposed to go to class 7 anyway so that class is available koro yot ne serikal mondo nyithindo go donga kanyo lakini gima kwa consider ni kaka wabro konyo nyithindo gi mondo gi accept dong e school mana gintiere cha jena ngini ntiere gi janyuol mantiere gi nyathinya intiere gi nyathi mantiere e class mar CBC ne ento koro ochidwa nyise ang'o kata mana ka ni nyise kata mana ni grade 7 odhi dong e skund primary negerwa an agoero kamano Sharon wamia thuolo no awacho ni gimomiyo gini uluonge ni wich bar obaro wiji to baro nyaka wi nyithindo ni mar nyathi mor e seche motimo penj to wach ni oyombo ng'ato to maeni ibro wach ni koro idong pod e klas 7 to be okomiye no yombo ng'a to dong ne e skul ma primary pod en e primary tiluonge ni secondary junior oko believe odwa ni mondo dhi kamo machielo sana nyithiwa ma Nairobi ka dala berberie dipo kiwacho ne nikech dala tinde CDF ogero secondary within koro pod onyalo somo lakini mai Nairobi ka ni pod odwa dok e Tiba primary to se wacho ni jowadgi ni en otimo junior secondary higa manyien en ja secondary odhi kwanza adwa wacho ni government wawe uruondre CDF igologa ni mondo ger skunde tok ger ga how fast magi dwa gero nwa kodo magi mag junior gi manyithindo donje classes ni koro somo nen kwayo ni jod bura nane en kwayo to ikwayo ga tok timre omiya ng'eni en gima bro kawo muda mondo ka timre kaka nyalre donge to aneno kata pichni kaini migolo nyithindo yuecho usewacho ni nyithindo ipuonjo gi skill donge talent moro ne yuecho kanyo to onge talent mar yuecho moro teru uso rabuon to onge da talent ma uso rabuon tinde uso gini bedwa talent to bende uso
kata wan nok puonjwa uso. Uso kam nikech I lose job. Yani kata samoro nawe school. Kora yuag radhi yuaragra rabuon kabondo kuchande kakelo Nairobi ni monda us. To nyathina samoro an nas to nyathina eno kaka mingi kata wuongi dhi wuok ga ka dhi tich nikech en gi barupe wuongi be nosenyise certificate mantie. En onge certificate ni talent kata skill emomiyo dhi timang'o. Yueyo ndara should be last. Yani katich okasira CBC to pod okasiro kata nyaka sani nikech nyathi onego bed gi certificate ne sanduku nikech this thing of talent rumoga sani akodhe yuago dende mamie ne gi talent ichiemo kode not ni nyaka chieng' moro you get old ka ipone nyuol ipone miel idwa miel nyaka karango chopo kama chokeni ok nyal miel to samo tich wan waneno ka jomoko pod nigi lwar to pod gine city ka hon ka gi makama kaparo no kamano nyaka ronge jonge sana daro bi achiel ka chiel nyaka county ma Homa Bay jafombo marwa Ali Abicho ikore gi jodak e county ma Homa Bay ma bende dwaro chiwo pachgi ahinya ka luore gi wich bar mar CBC Abicha ni ne yo makare musi ni misawa county ma Homa Bay uchiyo nade Chal network Yawre Sharon ayudi makare Homa Bay County kande wachiyo makare kendo mana kaka wadhi nyime kod twak marwa e Ramogi TV ukinyi makawuono kwang'iyo wach mar somo mar CBC anyato banka report committee manochwe kod jatend piny mar ng'iyo nena weche mag somo mar CBC ne osegolo report margi mokwongo mane gichiwo ne jatend piny juma mokalo kaluwore kod twak mwango kawuono Sharon jodak jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne mag CBC secondary mopogore ma pacho kaendi maendi ni timo ka ikruok gone junior secondary school manogen ni dhi tim e skunde mag secondary ma pacho kaendi kata kamano ne waneno ka ripono yango ni sani koro junior secondary school ibiro bedo mana kitimo e skunde mag primary an ka kod moko kuom jonyuol mabe naneno e kinde ma komiti no endo nochopo e county mo mabe kaendi kendo ne gigolo pachi kaluwore kod gigo eko mane gidwaro ni mondo otim e lai manyien mar somo mar CBC abiro chako kodi machiegni nancha neno ka in achiel kuom jogo eko manotero ng'ur mane gin go kaluwore kod kaka ne chenro mar CBC osebedo ka dhi nyime juma mokalo neno ka report no okel report mawiye ma ne komiti no osechiwo ne jatend piny ok ang'e ni kaka un moko kuom jopiny e Homa Bay kaendi uneno ka chenro mar nyien mar somo mar CBC biro chalo nade kaka un jonyuol ma nyithindgi dhi nyime kod chenro mag somo machiegni. Erokamano ahinya an gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno an jadak e Homa Bay ka kendo nwandiko memorandum mondo mi jatend piny gi Ministry mar Education ong'i anena chenro mar CBC kaluwore gi report ma ohiu mowuok en erokamano ahinya ne komiti nikech gima ne wandiko wan kaka Homa Bay waneno kokawo point na mar 4 gi point mar 5 mane wawacho ni junior secondary schools obed domiciled in primary schools ne wawacho kamano nikech age factor inwang'o ni nyathi ma koka donjo ma jahigni 13 14 madwa donjo e mixed secondary school ma en junior ne dhi bedo mayot mondo mi joma nie klas 11 12 oterre kod gima ma ne dhi medo yie mohiu ma wan mane gima ne wakwongo arrest mokwongo mar ariyo ne wawuoye issue mar laboratories ni mondo mi oger in these institutions laboratories mano wacho no ger ma oti gi pesa gi malach ma koro iwacho sani endi wan waneno ni mano en advantage ne skunde go nikech nitie skunde ma ne onge kata mana gi kuonde ma nyithindo nyalo time practicals for example kaka skul mae machiegni ma Nyal Kinyi secondary school nigi population mar nyithindo karibu madhi 700 to 700 gi yudo ka laboratory ka nyithindo dwa timo penj gitime lot ka lot 1 donjo lot 2 donjo lot 3 donjo lot 4 donjo mano endo en advantage ne nyithindo ma koro sandi endi nyalo timo their practicals kendo ginyalo timo maber e penj margi to kwachak wang'iyo machielo mar okang' asara ne jopiny nikech noti gi pesa wa mang'eny kani loso godo gik machalo kaka laboratories koro mano nyiso endo ni nokwaketo gimwa lack priority no walak nikech ne onge consultative meeting mane ji obedo godo piny gi stakeholders nyaka gi jopuonj sama ne minister ma nodhi Professor Magoha ne yie ni mondo mi jonyuol obed machiegni mondo mi giwinjre gi ng'i kaka giran in tandem otherwise ana onge gi mang'eny to awacho ni report no
wamor kode nikech wakomodet gigo mane wawacho mondo mi okony nyithindwa mondo mi osome Kenya. Erokamano. Bende an ka kod achiel kuom japiny chako gi nyigi ting'iswa ni kaka in achiel kuom jadak ma Homabay kaendi, pachi en ang'o kalore kod wach mar CBC ma sani koro pod igo mbaka ne pacho kaendi? Erokamano ahinya. Mokwongo gi nyinga an Fred Komolo, ajanyuol kendo an achiel kuom jonyuol manotero ng'ur kata ywagruok kata pachwa ne duol mane ng'iyo kaka weche mag CBC kowuoyo jolony go mbaka all the stakeholders weche margi nikech ne pod ofil pod gitin. Koro wan wamor. Mar ariyo, iyudo ka piny Kenya ne pok oikore ne somo mar CBC ni. Mane adier makende nikech en somo mawendo, nikech somo mawendo odonjo gi weche mang'eny. Waonge infrastructure maber e skundewa. School classrooms ne waonge go, laboratories ne waonge go. Koro kwa yudo opportunity makama wagombo mondo wajiw sirikal masani mondo hakikisha ni gi develop infrastructures maber mondo mbeleni kono ka report ma final biro kata kopono yie ni wasor gi beto bo yudo ka gin gi kundi maber maginyasome kendo ngima gi maber ma kiny nyalo bedo maber. Iwacho nok ma klase to uneno ka sirikal mokalo nokelo pesa mang'eny ka Homabay kaendi noti kod pesa maromo milion 325 gero CBC classrooms manitimo e skunde mag sekondari mopogore Homabay ka ikruok nitimo mar junior secondary school. Okang'e ni 325 million kigero go skunde go. To pachi nang'o kalwe kod tok mwan go mopogore gi mano bende waneno ka sirikal kokalo kuom duol mandiko jopuonj tich pacho kaendi TSC ne olando negi chakre January dwe manyien gibiro ndiko kwan jopuonj maromo 30,000 pacho kaendi ma tieko nok mag jopuonj. Okang'e ni maendi bende no kabiro konyo ahinya to e sekta mar somo kod wach mar CBC masani koro igoye mbaka pacho ka. Erokamano an Tom Mboya, jadak ma Homabay kendo achiel kuom jopiny man gi paro mopogore opogore kaka janyuol. Mokwongo adwa wacho ni wach mar CBC ma koro nobiro e Kenya kane nyocha ne en rush program ma chalo ni ne nitiere total confusion in the government nikech ok unyal chako system kata ok unyal chako project gima ung'eyo ni gino dhi fail. Ne sirikal notiyo kod a lot of money ka gigero godo classrooms mane giikore go ne junior secondary education system mar education. To koro sani wachak wayudo report kendo manyien ka koro sirikal manyien odonjo ni sirikande ni koro nyithindo kande monego bed ni dhi e junior secondary ka koro dong' e primary schools manyocha gintie. Omiyo an kaka janyuol aneno ni en a waste of public resources, en a waste kendo en a total confusion in the system nikech sirikal ok nyal chako gima ging'eyo ni gini en gima dhi gore piny. Nyithindo gi sama iwacho ni gidhi dong' e primary schools manyicha gintie gi pod idhi mna luonge gi ni gin junior, gidhi e junior secondary koso gidhi bedo ni gin junior primary koso idhi luonge gi nying bane. Namba machielo manyalo wacho en ni abed amor kuom winjo ni sirikal dwa ndiko jopuonj manyien. Aparo ni mano to en gima nyaka wami lwedo kendo wapongeza nikech so far jopuonj nitiere matin makata mana junior secondary ma gidhiye ni onge jopuonj moromo ma dhi konyo nyithindogi. Omiyo ka sirikal owuok ni gidhi ndiko jopuonj to wawacho ni mano ber kendo gidhi mbele gi med ndiko jopuonj nikech nitiere so many trained teachers ma pok ondiki nyaka sani. Koro ka gitimo mano wabro yie to nyaka ging'e sirikal nyaka ng'e ni kik gichak system ma dhi fail. Erokamano. Erokamano Sharon, mano ne mana paro ma moko kuom jodak e kaunti ma Homabay kane nego kalore kod twak ma wadhigo nyime kwang'iyo chenro mar somo mar CBC masani koro pod dhi kod gombake pacho kaendi ahinya to bang' kane komiti mane ochwe kod jatend piny ne osegolo report margi ma wiye kendo jopiny wacho ni gin girito giliyo ni to report no endo ibiro gole ayanga karang'o mondo ng'e ni to gin gigo mage mamoko ma bende ibiro mul kalore kod chenro mar somo mar CBC masani koro dhi nyime pacho kaendi Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom bago twak e kaunti ma Homabay nyaka Ramogi jwang' mano na Ali Abich. Kopogore gi Ali Abich bende wabiro bedo kadhi e kaunti ma Siaya. Kapok adhi e kaunti ma Siaya wasema ne moko kuom ote ma bende ioro gi sani sa beda no karengo mapiyo mana kanyalo yudo moko kuom ote ma bende wabiro bedo kwa somo e wang' jowi kanyo. Aneno kanyo ka janeno marwa Helen wacho ni klese okoromo nikech sama 844 bedo swept out
The current classes are remaining vacant. Jo abirio dhi aboro, jo grade 6 donje grade 7. Mane class 7 sirikal onego omed extra classes mok tin ne adek. Kopogre gi Helen, wasema ne moro kuom achiel kuom ote kanyo. Evans Odero iwacho ni sirikal pimo wiwa, koro ere kaka dang tim penj kaito ok gol duoko mag penj. Mar ariyo, sikunde sekondar ma adundo ne oseger kendo koro ok biti kodgi ni mar nyithindo madhi e junior secondary biro mana dong e skunde mag primary awuoro. Mano kanyo Evans Odero. Peter Wire wacho ni na wale wa private hawana hizo classes mago jo private. Angeni ke pile ka pile ji samoro penjo gani kwani CBC ni mana maga skunde mag private kende. Mwalimu Silvanus Kitai iwacho ni government wasted a lot of money at Mokepsea. Magi wacho ni ok biti godo a promote nyithindo to a next grade. Most schools onge gi adequate facilities to run a junior secondary. Mago mana moko kumparo mabende joneno magwa pod medo oro. Koko manya kwa Ramogi Jwanga. Na singo nini abro dhi nyake county Masia. Wanchira gija Fwambo marwa mano Kari Mulindi. Mabende osechunkanyo gi jodake county Masia. Ya Kari Mulindi wanasia wanasema aje, watu kutoka Siaya wanasema aje kuhusiana na mada yetu ya leo. Asante sana na kupata kwa njia iliyo bora zaidi nikiwa hapa mjini Siaya. Niko na wejeji tayari kujadili mada ya leo inayofungamana na mambo ya mtaala wa umilisi. Ningependa kujua hisia zao ni zipi, na moja kwa moja sitapoteza muda, nitaenda kwao ni moja baada ya mwingine tuweze kupata hisia zao. Tutaanza na wewe na uanze kwa jina. Utaanza kwa Kijaluo jina, utaeleza hisia zako ni zipi. Ili wangan Bernard Otieno au County Masia IDFC town. An wach CBC ma nyocho nyithindo timoni ko siake nigo wan kaka jonyuol ka achiel kod jogo man nyithindo manyocho tieko. Wakwayo na sirikal mondo mi gima nyocha gitimono ne en gima ber kabisa nikech wan kaka jok manose igrendo timo nyithindo shopping kadhi high school ma okoko. Ne dwa miyo tich matek, koro anakwayo mnan kaka nose wach ni oger class e primary manyocha gi aika otimre mapiyo piyo makoka giyapo mondo ger kuonde madgi nyalo donje. Secondly, nitie kendo challenge madhi bet kuom nikech nyocha chien kanyo ne gi chieng alosi wach form 1 moko bin go form 3 kata form 4 makoro donjo. Koro kwa medo go jo makoro nyi wacho ndi CBC ni odhi kelo garama matek ne janyuol kaka an, kech an gi nyithindo adek masani onego bed ni gidhi classes mopogore opogore. Koro gima sirikal nyotimo mamora makende ko wakwaye ni mondo oyienwa ye mondo nyithindwa gi obed abede primary kuma nyogi ntiere no kapod waikre, nikech en gima yaka nyodonjo piyo piyo to kwadhi kode piyo piyo kamano to nitie kaka obro hinyo wan jonyuol. An iluonga ni William Obat, wan jogo eko ma jonyuol Masia County. Ka wawuoyo wach mar CBC mane sirikal oamua ni nyithindo koro duogo kendo itime e primary, waneno ka en gima ber kabisa nikech kirango kata nyithindwa go ne pod gitindo kabisa. Iyudo ka nyathi en jahigni 10, moko nitie maka ma jahigni 11. Iyudo ka nyathi ma jahigni 11 ok nyal tana luoko lawe kende. Mano emomiyo ne wawacho ni oripo bed ni nyithindogo dong' e dala mondo rang mondo mi gitegno. Ka gisetegno koro aka mbele kuro kata ka gichopo e grade 8 to ginyalo dhi secondary. To gima wakwayo kendo sirikal mondo mi ne awinjo ni dwa gero laboratories e primary gitimie piyo piyo nikech sani wadong' mana gi dweche 2 kende tiyawo skul. To dweche 2 kende tiyawo skul dhi bedo tich matek mondo mi oger ne nyithindo laboratory, oger negi ICT, to kel nyaka jopuonje manyien, dhi bedo tich matek. Omiyo wakwayo sirikal mondo temie matek mondo mi obi oger laboratories e primary schools, giger ICTs e primary schools mondo mi nyithindo ka yawo skul to yud gigo eko ma gidwa tiyogo ka gidonjo go e grade 7 mondo mi gitich mayot ka gisomo. Erokamano. An gi nyinga Uma, anabe an janyuol mar ja CBC, kendo gima nyalo wacho dichieng' ma kawuono ni anyalo duoko ni sirikal erokamano kod joma notimo nonro mane Ruto oloso mondo tim nonro ka jo ginende class 6 grade 6 nyalo dhi ginende secondary junior. Bero ginono ginwango nonro nati wayago dom ni 7 kae magitime grade gino. Anyalo duoko erokamano maduong' ahinya, okonya kijabenyo jan matek shago kwano gima datim, lakini nano ka dako nyalre. Lakini ka wajno bedi primary en gima ber kabisa nikech kota school fee bro bet to ko ber mang'eny ahinya. To secondary to nen kod kitero nyathi secondary
nyaka school fee kama kawaida. CBC be kane gitiere class grade 6 ne wachulo pesa mang'eny, neno na pesa wang' ka wang'. Koro nwago wakwan ka poni chopo secondary to dhi bet nade. Ter Nyasaye otele, bero jotim nonro timo maber, sirkal bende neno mondo idong ni primary kan. Koro nyalo bedo boarding school to ka ginyal dhi secondary. Koro kaber to nego sirkal onego rang yo chudo ma pesa mar CBC no onego konywa e weche mag materials madware mag school kolingana kod CBC. Awuoyo kaka janyuol ma nyathine ni CBC manyo timo penj ten gi garama. Koro garama mare onego ben sirkal rango kaka nyalo konyo japiny kalure kod yuto masani ni piny kabisa. O pesa mwachuli CBC ni malo kabisa. Koro kanyo wakwayo sirkal nikech kin nyathi CBC ni mara nene gi tong', mara nene gweno, mara nene ang'o to wang' ka wang' en pesa ma lure wang' ka wang'. Koro wanyalo kwayo sirkal mondo konywa e weche mag chudo mar CBC ni. Erokamano. Tumalize na wewe. An kuom nyinga iluonga ni Jada. Kaka nacho chien kucha, an kod jaklas 8 motimo penj. Kendo an kod jaklas 6 mabe nuncho timo penj. En moro makende korka kora ni adhido nafu, nikech nyathina no obo dong' e skul kanyo. Transport man nyalo tere kuma tide chande, nyalo dhi e fee ni ng'ama chielo. Ko en mor makende korka kora kaka janyuol. Erokamano. Naam, ndio baadhi ya maoni ya wakazi hapa Siaya. Wanaeleza kwamba mfumo huu wa CBC umewagharimu pesa nyingi sana, na kwamba wanafunzi kusalia katika shule za msingi walipokuwa awali itakuwa ni afueni kwao kama wazazi, manake wako wamejipanga kutoa fedha kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wao wanajiunga na junior secondary. Kutoka Siaya sina la ziada na kurejesha studioni. Asante sana Mulindi, nyakora mugajuanga manoja Fwambo maro county Siaya kari Mulindi mabene no bagotwa kanyo gi jodak e county Siaya. Kwa kama nyakora mugajuang aneno kanyo ka saosebi wadong mana dakika 5 twatieko chenro makama. Parni ma en twak mabende wanyalo go nyaka Machatonga. Parni twak otendre kod wich bar mar CBC en twak mabende biro bedo godo kinde ka kinde. Kwa kama nyakora mugajuang gi welo mabende nantiere godo ka, wela dek mabende nantiere godo ka. Gisani adaro winjo pach gi mogika hinya kaluore gi thuond wach marwa. Dacha gi county marwa e county ma Kisumu. Mano Michael Oliech Ombambo. Wach ni mogika kaluore gi thuond wach makama. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni gima duong' ahinya ma jonyuol onego bed ni ng'eyo en ni sani koro mfumo mar CBC ok dwa piem manyocha lich ahinya. Wadwaro ni develop skills. To developing skills no onego bed ni jonyuol ong'e ni wawuok e mfumo mar piem to wadhi e mfumo mar developing skills kod talent. Mano emomiyo wan kaka private schools association kane waketo pachwa e doho mane rais okelo mar presidential working party in education reform, ne watemo ng'isogi ni kata tek ahinya to onego bed ni sikunde opogi kadhi e senior secondary school ni e yo mar STEM, matiende ni gin nyithindo madhi timo science, technical, engineering kod kwano. To sikunde moko chako ket ni gin gidhi timo social sciences, moko ket ni dhi timo arts to kod sports science. Matiende ni talanta mar nyathi ka nyathi ema biro chore e skul malure kode. Kotim kamano to wadhi golo piem mar ni atim maber, atim kama mondo eka dhi e national school. Koro wach mar national school, county schools gi sub extra county school biro rumo. Koro wabiro bedo gi sikunde mag jo science, wabedo gi sikunde mag jo arts, to wabedo gi sikunde mag jo arts, to mag jo social sciences, to wabedo kod sikunde mag jo arts and sports science. Matiende ni talanta mag nyithindo ema biro tere e skul kod kaka wiye omiye ema biro tere e skul modwaro. Mano biro miyo wachor agenda mar CBC. To kapod wadok e piem to paro maber mar 844 system chande pod idhi kethre nikech kendo pod wadhi duoke e piem mondo wadhi e national school. Mogik onego bed ni jonyuol ng'eyo ni seche ma KIPSEA ni timo dio serikal nyo odagi to en gima ne ok ber ahinya nikech kata wabende ne wachoro paro ni onego bed ni seche ma watimo assessment gi KIPSEA mar grade 6 kata obed assessment mora mora, duoko nyaka bed ni biro mondo nyathi ong'e ni duoko ne chalo nade.
nikech ok onego bed ni sirikal ema ng'eyo kaka nyathi nyotimo. Nyathi wuon onego bed ni ong'eyo kaka nyotimo, to en owuon onego bed ni ong'eyo ni talanta ne e yore mag somo kata yore mag gimitimo gi lwedo kata yore mag talanta mar ng'wech gang'o otimo nang'o. Mang'e kwayo ma wan kodo kende ma waparo ni biro konyo matut ahinya. To chutho erokamano. Mana kitieko. Ya chuth katieko gimoro ma kendo sirikal onego bed ni timo en ni kwang'iyo matut ahinya quality and standards assurance officer, matiende ni quality mar CBC idhi ng'iye nade. Wanwang'o ni sub county ka sub county sani ni kod officer ma ng'iyo quality mar sombwa achiel. Tinwang'o ni averagely sub county ka sub county nyalo bedo gi sikunde 80 kata seche moko sikunde 90 kata 100. Kigoyo tinwang'o ni officer achiel onego bed no ng'iyo tiji jopuonje chiegni 1,300 1,400 onung'i quality margi. Tineno kamano ok en gimoro ma inyalo miwa quality ahinya. Koro ang'eyo ni gigi gin gik matindo ma paro ni kaka piny dhi sirikal biro medo mondo okete mikakati mondo wabed ni seche mwa dhi gi CBC to skills gi bende quality margi wang'iyo kaka wanyalo ensure mondo nyithindo obed ni watiego gi e yo makare. Erokamano ni jo Kisumo te gi jonyuolna mag Kisumo Elite Academy kod familia mara ma omiyo wachopo kaka wuone yo makare. Duoko nu erokamano Sharon. Erokamano ahinya, imbe wagoni erokamano ahinya kuom paro maleo ma bende ichiwe twak okinyi ma kawuono. Kopogore gi Michael Nyakorom Gajwang' Lina, dong' wawinje pachi mogik. An adwa duoko ne sirikal erokamano kuom report mane gichiwono, ma giwacho ni report no en based on 86% of parents madwaro ni nyithindo go dong' e primary school. Lakini gima dakwa jonyuol ni pod gin gi choice mar nyithindgi odong' e primary school kanyo koso gimany a private school ma offer the same curriculum with better facilities. Asewacho the shortcomings mag that report ni koro nyithindo biro bedo ka hustle ka gimanyo laboratory, gi walk from one school to another, gidhi ng'iyo wach mar laboratory, safety mar given as they be moving ka gi walk one school to another. Koro ananyalo wacho ni on behalf of my school, Merisho School, one ready jonyuol ma un ready gi jo KCPE donge? One ready gi jo KCPE to jo junior secondary bende madwaro good facilities, the serikal poko tamo wa accommodate gi. Maskunde mag private nyalo bende kao kata kabisa. Skunde mag private manigi facilities pod oyiene gi kao nyithindo go. Mantiere grade 7. Mantiere grade 7. Aboro nyako luore gi mfuko mar janyuol. Konyalo afford wanwako ni mondo gibigine school gingi ka facilities go bernegi warwako gi mondo gikel nyithindo. Erokamano ahinya. Antiere komi Jane wachni mogik kotiko twak. Ago erokamano ni Sharon. To an pod to wiya pod biro bara ni CBC. Kata kamano agone sirikal be erokamano kuom kelo junior secondary school e skunde ma nyithindo ntiego, but wan kaka jonyuol ohinyo wato nyakwa los gi nyithindo kech nitie nyithindo moko ma mondo giyie to nyalo bedo matek girwako uniform manyose ai. To gima nawacho mana kaka benda wacho kenda chaka nuoyo awinjo ka jonyuol ywagore ni ang'o CBC nodwa reto. Abe pod mane gima wacho ni nodwa reto, nonego we matin mager classes ma nyithindo gi nyalo dhi e kwang'i yo ma CBC ber kodo. To ng'enyne ohinyo jonyuol, ok ohiny kata jopuonj. Wacho ni wich bar pod biro medo baro. Pod biro baro wa nikech nitie gik michiko ma nyithindo ok nyal, jonyuol bende samoro ok nyal nikech CBC nodonjo ka tuo bende odonjo. Omiyo tuo no noketho ni jonyuol moko tich ma up to now pok obiro. To na kwayo mana sirikal ni kwatieko. Katieko kama tatieko niya. Ne ta adwa paro ni gini CBC ma kikelo tawinjo ka wadwa osewacho ni national school olor. Kara kata polytechnics mokel gi bendi biro lor. University bendi biro lor. Jok manosomo university degree ma paro ni mondo join for masters kara gidhi kanye. Gini buketi gi nadi nikech samoro pod oloso pesa no ongego mondo mi obi ojon masters. To CBC osechopo mar talent. Ere kaka jok talent gi ibro kaw gi grade mane ni koro talent ne ber mar yuecho, talent ne ber e miel, koro dhi kodo
odhi miele e factory. Itone kinde mabiro odhi miele factory. Odhi miele factory. Mano penjona. Mano gima napenjo. To wach ma daktari isomo. Gitero ni nyithindo gi skeleton moro ei laboratory mawinjono. Makoro nyathi dhi somo udaktari kong'e gima timo. If I told you undergo nursing, nitiere material mi undergo kodo. Jogi koro wach nurses wach daktari walor jok manose kaugo egin kata giti mano be nadwaro wagwero kamani winjo kanyo Lina Jane wuok tung mosuogi wach talanta wacho ni talanta no kwani emi bo some masters agonero kamana ina samo mayo tamoso joga duto mag ministry na Prayer City ka onyisogi ni gibed jonyuol moho chunygi nikech abe an gi paro mar ministry mondo bed gi CBC to pek ministry winjo mos ni moso gi mokwongo kendo tieko moso giero kamana ina Lina kik benin video kitaro moso ji ama da moso jo Homa Bay County te angeni mama wanyaka bedi winjo nikech wal CBC ni osebedo ka chande mama Mary Adhiambo amosi kanyo koro wach mar CBC ni obaro wiji lakini wabro ng'ang'ana ero kamana ina Jane lenya gonero kamano Lina Anyango agonero kamano kombiere to akanyakla kod Michael Ombambo mabende nwantiere goda Chal ka Chile County ma Kisumo in mana gonero kamano kuom yudo thuolo mar biro etwa kanya koro mga juang sai mama do wang'o sai mama yo wang'o wach ma kamana mit kendo en wach mabende wanyalo dhi godo nyime gi twak en mana ni chenro mamoko nyaka dhi nyime koko kamano mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ng'ao chenro ma kamanya koro mga juang nwa chako sa 12 mar okinyi lojo wetu mabende no tayo chenro ma kama Cleophas Oluoch Joyce Oduor mabende pod aneno ka ntiere studio ka eruru kamana inya joneno magwa Ungono gonero kamano kumbedo kodwa chakre chakruok ote wuoro watemo kar nyalo marwa mar somo director jogo picha jo makduol eruru kamano koko kamano warad kendo Ruth Nyese ko taita mbendo taya warad kendo odiochieng' makinyi nyinga Sharon Ng'ao Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'